ber. Aero kaki wacho ni ntiere lessons kata puonj moyo bende nigi kao. To nyiswa bende naneno kanyo ka county governor ma county ma Homa Bay wacho ni private sector kata goma ohala, jomatimo ohala, jogo matimo ohala e kembe mag ji giwegi ntiere kod thuolo maduong' nikech ma ok en chenro mar county. Nyiswa ni en ang'o ma nyaka county government mopogore. Mano ni kambi ni bende gitiyo kanyakla ikai mar fly renegade mondo mi gine ni chenro ni odhi mbele to okogore piny kaka mokalo. Gintie gima waluongo ni policy kata sera mar sirkal ma county nyaka bed en sera matingo makonyo jo madwa keto ohala mondo keto ohala. Kikao sera mar high tax regime, ikao ushuru iketo malo kabisa, mangato madwa keto pesa kacha yudo chandruok e keto pesa kanyo. Mano bedo ni jok mabiro mabotiyo gi ndege ni kata madwa keto pesa kata madwa keto ohala Homa Bay ok bibiro. Kikao corruption iketo mbele ni ng'ato ka ng'ato madwa keto ohande moro Homa Bay nyaka kuongne jatend sirkal moro kata representative ma jatend sirkal moro e tok dot gi pesa moro malong'o ni eka koro keto ohala. Ibo fwenyo ni nitiere jomoko mabo tamre timo kamano gidhi e counties moko man ginya time ohala mayot. Kiketo bureaucracy maduong' ni kadwa invest Homa Bay nyaka ane CEC kaito ane chief officer kaito ane CEC kaito ane governor to jogi te gin gi jogi moko mabende dwani mondo ane koni gi koni bende bedo matek mondo ji oket business. Sera ma governor ma Homa Bay onego be ni keto en sera mar luongo ni ease of business and ease of investment. Onego gikao sera manya konyo oganda madwa keto pesa kacha owinj mayot moloyo. But kata kamano pod nitiere kaka ginya support ginya konyo ohala ma ng'ato keto kanyo mondo dongre mondo odhi mbele. Ginya make sure ni pi ma jogi dwaro nitiere machiegni kata ginya ywane jogi pi. Stima ginya tiyo gi jo stima magihakikisha ni jo madwaro stima kamo mondo yud stima. Problem kendo maduong' ma joket ohala nenoga e county en wach ndalo kata puodho. Koro idwaro puodho moro 20 acres. 20 acres ka yude bedo matek nikech county ok dwa chiwo puodho. Koro apani ka gin gi policy kata sera mar konyo jogo madwa keto ohala ginyadhi mabor. Kaber to nego giketo fees moro mar konyo mana joma timo ohala. A business support office or kata business development office moro e county makidhiye to en one stop shop ma inya konyi gi tete midwaro as long as ikelo pesa e county. Aneno ka ntimo kuom penjo maya kuom jo ka Godon Ayoro wacho ni